Jatend piny William Ruto okwayo apisas mag jolweny mapacho kae mag KDF mane osidh kondo kata mane osidh kondo odiochieng' ma kawuono mondo otine piny Kenya gi tekregi duto kaluwore gi singo mar muma mane gichamo. Koloso kinde nyasi mar sidho kondo jolweny pacho kae ka tiegruok mag jolony mantiere Lanete kaunti ma Nakuru, jatend piny omedo ni jolweny nitiere gi ting' mar neno ni oganda mapacho kae odak gi kwe. E senogono, jatend piny opako jolweny mane osidhi kondo kuom yiero tie lweny komedo ni tie lweny ok yot kendo dwaro kinda kalore gi tiegruok matek magisebedo ka gikadhe kapok osidhgi. Jotelo mamoko mane oyuore romono oriwo jatend migawo mar jolweny Aden Duale, jamadar Charles Kariri e kind jotelo mamoko. Jeshi letu la nchi kavu ikiwa chini yake. Each of you standing before us today has endured thorough training that tested your limits and pushed you beyond what you thought was possible. By excelling in grueling military exercise and meticulous work, you have demonstrated physical, psychological resilience, discipline and focus, as well as strong devotion to your chosen path. As future leaders of our defense forces, you must bear the responsibility of protecting your sovereignty and our collective sovereignty, defending our borders with grace and fortitude, and living up to your oath of office. Upon each of you to execute this responsibility with total dedication and ensuring the safety and security of all our children, our men